mago mag EACC. En meneja mar boma ma Kisumu Aballa Wanga yango ni chenro magingo mar medo bero boma ma Kisumu yor gero lai mar odundu mar minyaga e kind gero gik mamoko mag bero bomano pod biro hinyo kendo chando oganda mathoth. Okoni ne osegolo notis kokalo kuom od bura mar daro jo-ohala kod weg nyamburko kuonde mopogore kaka Nyamlori, Garissa, kuonde chung' nyamburko mochuogi mago Biafra bus stop kaka Kamas, Kisumu Boys, Ahero mowuok e kind mamoko. Kata kamano oganda to nyaka dargi gi thuon mondo gichak koko. Ochiwo thuolo nyaka tarik 16 dwe manyien mondo jogo mantie kuonde mowinjore omuki otim gedo mondo dar chon kik rit mar biro goyo koko kata dwaro rocho tije ka ok bi mukgi. Nitie gibiluongo ni sako ka sako nigi ofis gimone obedie. Koro nawacho maber ni stage ma Kamas room, stage ma Biafra opposite kaka no room, Kisumu Boys room. By 15th February nawacho maber ni kit loko to wasemi kon miloke. Nawacho maber Moses nyaka court judgment nogolo ni February igibed kanyo. Kanyo kethre makata ko nyicho kotemo control drainage to piyo kna nyalo donje drainage nikech kanyo. Koro wuoga ae koko mang'eny gima wacho ni simple wuogi. Kigo koko kata ka muko kios mar girlfriend ni kata timango beda mos. Weya atitija. To tarik 16 February kika yudu kuondu. Winyo tarik 16 dwe